ni e yor nyakalo e yor ong'we yamo achiel kachiel. Agoni mos daktari kaluwore kod achiedhnade mabende ne yudo ng'ikruok mabende ne yudo. Dr. Josh osebedo kaloso kodwa kata kamano kaka daktari mano mar jamni. Inyalo mana fuononwa matut bende kotenre kod chanjo makamagi, be inyalo mana nyisowa bende nikech nantiere romo mabende dhi nyime e gwenge mag Nyeri, Kenya Meat Conference mano ma higani. Kama bende jatend migao mochung' ne weche mag pur kod pith Mutahi Kagwe bende koro oseo jovet iwacho ni veterinary doctors ni medicine kata mana chanjo mabende usebedo kutiyo godo moko kuomgi nyalo miyo kata mana ring'o ma piny Kenya oro e pinje maoko inyalo dini ne piny Kenya. Gima thoth mabende dimed kotenre kod chanjo mano mar jamni machiegni. Erokamano studio, erokamano Sharon. Kaka nasewacho nyinga Oduor Charles, atiyo e migao mar Veterinary Services Homa Bay County kaka director, to wasebedo ka watimo wach mar chanjo mar jamni moloto mar dhok ne tuo miluongo na chany. Wan gi adieri kuom penjo mipenjo ni chanjo nyalo kelo ikruok e wach mar uso ring'o e pinje maoko. Ka watiyo gi chanjo mopuodhi kaka mwang'eyo ni anwa kamiluongo ni Kevevapi. Kevevapi en kambi maloso vaccines e Kenya kae, kendo en kambi mar sirkal to loso vaccine mopuodhi ma kendo inyalo us kata ne pinje mamoko. To kwatiyo gi vaccine mowinjore, wan gadieri ni jamni ok bibedo gi chandruok moro amora. To kendo vaccination mwatimo ni sirkal nigi chenro ni bang' higni matin onego bed ni jo Kenya nyalo uso ring'o kata uso jamni ne pinje maoko, nikech osebedo kotamwa ni ok wanyal uso kuonde moko nikech ok watim chanjo mowinjore e okang' mowinjore. Samoro watime dichiel bang' higni 2 kata bang' higni moko mang'eny, kata samoro ok watim ahinya. Koro mano osebedo katamowa ni ok wanyal uso jamni oko nikech giwacho ni jamni wa ok ler, nyalo tero nigi tuoche. Koro kwatimo chanjo, wan gadieri ni mae biro miyo wanyalo uso e pinje maoko, kata mana kwa uso e Kenya waka wauso jamni kata ring'o mwang'e ni ler mowinjore ni dhano nyalo chamo. Mane adieri ma wan godo ni kwatiyo gi chanjo mopuodhi morite yo mowinjore, nikech chanjo nyaka kan e fridge kata joma wuotho e pap ka chenjo ting'e gi ice kendo iting'e e special box maluongo ni cool box ma nyalo rito chanjo mondo obed ni en chanjo manyalo tiyo tich ma ochanne kaka owinjore obedi. Ma chanjo moko kethore, en chanjo marito dend dhiang' kendo geng'o tuo e jamni. Erokamano. Erokamano ahinya daktari. To minyalo medo bende ma bende jopur nyalo ng'eyo kotenre koda ber mar chanjo jamni samoro ne jopur ma bende nitiere koda to en ang'o ma bende nyalo nyisogi e chenro ma kawuono, ahinya puonj ma bende nyalo somonegi kaka laktar mano mar jamni? Anyalo wacho ni chanjo jamni chutho geng'o